Piny owacho kakadho kuom migawo mochung'ne weche nyithindo kod mar thieth obago chenro mar huduma mashinani mar kelo thieth ne manono maonge chudo kod chenro moko mag piny owacho machiegni kod jopiny. Chenrono geto oganda maromo 1,500 ka obiro timo menyo, pim kod thieth ne tuoche mopogore opogore kuom nyithindo kod jomadongo. Ndikruok e SHA e kind chenro mamoko makiny notimre skund primar Mobambe kar od bura ma Kisumu West. Oganda kod jiwo mondo kiny ochop kar rombgi mondo oyud kony makamago mag thieth kod chenro mopogore opogore mag piny owacho. Wan gi medical camp ma wan gi the Ministry mar Health, migawo mar Health makelo screening ne tuoche mopogore opogore. Kiny wadhi bedo gi wach mar thieth malach kotelne gi migawo mar thieth ma Kenya mzima. To ne wa approximate ni ka chenro ni orumo nikech gin services mopogore opogore. Ineno ka nitie services ma target nyithindo, nitie services ma target joma ng'ol, nitie services ma target jogo man gi tuoche mopogore opogore. To wageno ni ka chenro ni orumo to wanyalo target more than 1,500, 1,500 nikech kata kawuono kende ma item waseyudo ji moingo 700 jogo man gi shida e services mabedo offered ka. Wakwayo ni kuyie to biu mondo uyud konyruok. Koro mogi tok report machalo kamano wakawo yweyo matin ka waduogo wantiere kod weche